Nyakwar Mgajwang', maendi en dho wath ma Kendu Bay kata dho wath maduong' ma boma ma Kendu Bay kama wadwa ni kawuono wagonie mbaka. Gimomiyo wakawo thuolo mar goni mbaka e dho wath ma maduong' ma Kendu Bay ni en nikech boma ma Kendu Bay e boma maduong' ma piny Karachuonyo. Kawuono wadwa ni wakelni sigand Karachuonyo kama wabiro dhi ng'iye dhoudi mopogore opogore mag piny Karachuonyo. Karachuonyo kaka ing'eyo en dala mang'ongo En dala mar ng'ongo mar kaunti ma Homa Bay kaendi kendo en gi dhoudi mopogore opogore ma ang' wanakolni matut. Wabiro dhi kawo thuolo marwa mar mondo mi wawuo kod jaduong' Elijah Nyang'wara ema wadwa ni wawuo godo odhiambo ma kawuono niendi e chenro mar wan wan wan. Elijah Nyang'wara ok en wendo, en ng'ama wasebedo godo e chenro mopogore opogore mag wan wan wan. En ema kawuono wadwa ni wawuo kode mondo mi omiwa sigand piny Karachuonyo. O jaduong' Elijah Nyang'wara. Yes. O wa, piny Karachuonyo. Yes. Ne en gi dhoudi adi kwachako gi kanyo? O piny Karachuonyo wan gi dhoudi abich madongo. Abich madongo. E abich madongo e piny Karachuonyo. Ehe. Ngeche ni Rachuonyo di mon abich. Kendo ginyuolo jogi. Kendo ginyuolo jogi. E koro mae moloso dhout Karachuonyo, gin dhoudi abich madongo. Yeah. Kapok wachako kologi matut. Yes. Inyalo nyisa ni mond Rachuonyo gi ne gin ng'a gi ng'a gi ng'a kargi abichgo? Erokamano. O Rachuonyo nokendo dhako maduong' mane iluongo ni Owaga Nyaraluo. Ne en Nyaraluo e piny Alego loka. Kaeto kosekendo Owaga Nyaraluo, to Rachuonyo nokendo dhako mar ariyo mane iluongo ni Achieng' o Achieng'. Eh. Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok ne en nyar Imbo Kadimo loka. Kaeto Rachuonyo nokelo dhako mar adek mane iluongo ni Auma Nyagoro, Nyanyakach, nyar Mangu. Kaeto dhako mar ang'wen, chi Rachuonyo mar ang'wen ne en Adwet Nyamaragol. Kaeto kosekendo Adwet to Rachuonyo okawo dhako machielo miluongo ni Adero Nyadipir. Kaeto Tok kosekend Adero, Rachuonyo nochako kendo nyako moro ma iluongo ni Achieng' Nyakila. To Achieng' Nyatila. Achieng' Nyakila. Nyakila. Eh, Achieng' Nyakila ni, kane okendre, kane Rachuonyo okawe, to Achieng' Nyakila ne wang'e tar. Kich Rachuonyo nokende ka koro osebedo ng'ama ng'ongo. Koro yawuot Rachuonyo madongo gi ne chalo gima ne gwele. Koro Rachuonyo odhi ofwenyo ni nyithindo gi odonjo elo duga. Koro Rachuonyo noriembe. Noriembe. Koro en nowe Rachuonyo. Koro Rachuonyo nodong' kod mon abich. Mon abich. Kamano. Manyiso ni king'iyo chutho chutho Rachuonyo ne nigi mon auchiel. Rachuonyo ne nigi mon auchiel kwa weyo Omieri Nyakach mane okwongo obedogo, kich macha to ne dhako mane obedogo chi chien. To monde moriginal to ne gin mon auchiel. Mon auchiel. Yes. To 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 mokwongo ni to ne Mae mana chiege mane okwongo. Mane mane dhako mane okwongo neno go wuoyine mane iluongo ni Omieri Nyanyakach ne en chi chieno mar ariyo. Oh. Ema nokwongo obedo go ema onyuolo go wuoyi iluongo ni Sepol. Kaeto Omieri Nyanyakach mobedo go ni oneno ne miwafu ni obedo gi chien ndalo mathoth to Nyasaye ne ok omiyogi nyathi moro amora. Koro tok oyudo Rachuonyo mobedo go ema odhi onyuolo godo Sepol. Koro ema oneno ne go Rachuonyo mwafu. Ne en kod nyaner mare ma iluongo ni Owaga Nyaraluo. Koro Omieri mane ogamo ne Rachuonyo dhako miluongo ni Owaga Nyaraluo ema koro obedo chi Rachuonyo maduong'. Kamano. Yes. Koro chien ka ka ema koro ka chien wuoke. Koro mae kama ka chien wuoke, be kama Sepul wuoke, be kama Kabondo Yako Mala be koro wuoke. Kamano. Erokamano. Yes. Koro mae momiyo jogi te koro bedo nyithi Rachuonyo. Koro mae momiyo koro gibedo nyithi Rachuonyo nikech gin remb Rachuonyo. Nikech Sepul en remb Rachuonyo. To koro ka gima notimore ni ng'ama iluongo ni Bondo no, mano bende ne wuoyi mane Rachuonyo okendo kogolo ka koro Omieri Nyanyakach oa ka Rachuonyo otere gidhi gidak Got Kasai. Odogo omako ich mar nyathi ma wuoyi emonyuolo ochako ni Bondo. Oh, nyathini nyathi ema nochak ni Bondo. Nyathini nochak Bondo nikech ka koro Emokelo wach moma ka Bondo. E dhoot mokelo kamano nikech Rachuonyo nonyuole koseti. Koro ndalo machon cha nying ne imanyo amanya. Koro jodongo ka nyiso Rachuonyo ni to mimanyo nying Rachuonyo ni ka onge nying michake ni ok koro bitini duong' Bondo ni e wiyi. Chake Bondo me wiyi ni. Koro mae emomiyo nochake ni Kabondo Yako Mala. Oh. Kamano. Mano. Mano. Bas, koro wadwa ni wafuon mos mos koro wadwa ng'iyo mond Rachuonyo te to gi nyithigi. Kamano. Dhako maduong' ni wacho ni en ng'a to nonyuolo ng'a gi ng'a gi ng'a. Owaga Nyaraluo Eh. e chi Rachuonyo maduong'. Eh. Owaga nonyuolo wuoyi maduong' miluongo ni Omo. Omo. Omo ne e wuod Rachuonyo maduong'. Ehe. Kaeto wuoyi mar ariyo e piny ka Rachuonyo ka iluongo ni Obila. Eh. Kaeto Rachuonyo nonyuolo wuoyi miluongo ni Omuoyo. Eh. Kaeto nitie nyathi moro manotho kapod tin, ma Eh. otho kotin kare ok oneno, niluongo ni Nyilang'. Ehe. Koro mago yawuot Owaga Nyaraluo. Ehe. Kamano. Koro kwadonjo kuom yawuot Owaga Nyaluo. Yes. Mane en dhako maduong' ni endi. Eh. O adwa ni koro wang'e ane ni to gin kanye sani. Erokamano. Eh. Koro ka wuode maduong', Eh. jo koth wuode maduong' Kamano. odak e gweng' mane kata nitie e piny mane to iluongo gi ni jokanye, iluongo ni jokang'a, jokanye. Erokamano. Eh. Koro joka Owaga Nyaraluo maduong'. Eh. Wan gi dhoot Kanyaluo ka miluongo ni Komuoyo. Eh. Kaeto nitie dhoot miluongo ni joka Ng'ech. Eh. Mago e joka Omo. Ehe. Eh. Ehe. Jokowuor gi Kaomo. Ehe. Kaeto wan gi dhoot machielo mar Kobila. Eh. Kaeto Oh, jokobila. eh, Kobila Eh. be ni kanyo. Eh. Kaeto koro wan gi Komuoyo. Mhm. Wan gi Kang'ech mawachono. Mm. Nitie dhoot miluongo ni Kamenya. Ehe. Eh, Menya Nyogwal. Eh. Ong'ere kabisa. Eh. Kaeto nitie dhoot miluongo ni Jokamolo Nyamogrango. Ehe. Mano be Kanyaluo. Ehe. Kaeto nitie wuoyi manochak Rachuonyo matin, en be iluongo ni Joka Rachuonyo. Eh. En be en e ode Amolo ka. Eh. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Jokabok. Jokabok. Kaeto wan gi Joko Odhiambo Rateng'. Mano e kama Phoebe Nyagoro ae. Mhm. Mago Joko Odhiambo Rateng'. Mm. Mano e kama Phoebe Asiyo ae. Mane kama Phoebe Asiyo E ae. malo wi Kondiek ka. Eh. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Jokauma. Eh. Bas Jokauma ka ma be kama MCA miluongo ni Ongoro Sirikal. Eh. Mano be kama Ongoro Sirikal be wuokie. Koro jokauma opogore gi jokauma. E, ma uma. Eh, ma uma. Macha uma. Eh. To ma tiluongo ni Jokauma. Eh, jokauma. Eh, iluongo ni uma. Eh. Koro macha a to ma o. Eh. Kamano, magi Jokauma. Eh. Kaeto wan gi wuoyi kanyo miluongo ni Jokolony. Eh. Koro dhoudi gi, magi dhoudi madongo e Kanyaluo. Mhm. En ema koro kaba ei Kanyaluo no te, ka koro wawe dhoudi moko matindo tindo moloso Kanyaluo. Mhm. Kamano. Manyiso ni Kanyaluo e oke ma koro wayude jo Kanyaluo malo kanyo. Koro dhoudi mar ot maduong' ni. Eh. Koro ne gin ei Kanyaluo ka. Gin To gin dhoudi matindo tindo. Gin dhoudi matindo tindo kaka keto gi pieces pieces. Eh. Koro nitie moko be matindo tindo mag Manyiso ni Jokadaya. koro Kanyaluo kaendi Yeah. nitiere gi dhoudi adi matindo tindo. King'iyo kuom nyithindo man kanyo. Dhoudi 11. Dhoudi 11. Eh. Mano jo Kanyaluo. Mano Kanyaluo. Ehe. Moloso Kanyaluo. Ehe. Koro jogi be nigi jogegi matindo tindo. Eh. Kich saa ng'eny dang' ok Tang' ok wa- gini ga tata. Koro wawacho mana top 10 Eh. mag Kanyaluo Owaga chi Rachuonyo maduong'. Machicho maduong'. Kamano. Wabiro dhako mar ariyo. Dhako mar ariyo niluongo ni Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok ni ne nyaimbo Kadimo. Mm. To Achieng' Nyajuok ni nonyuolo yawuoyi adek. Ehe. En bende nonyuolo wuoyi maduong' miluongo ni Anam. Mhm. Adera Nam. Mm. Mani tok Goduma. Eh, koro ema okelo Kanam. Mano e dhoot miluongo ni Kanam. Ehe. Nyinge wuon wuon ni ne iluongo ni Adero. Adero. Mm. To nikech nohero dho nam. Mm. Koro kane imanye kata kaka idwaro mondo nyithindo odhi kwath. Mm. To en kimanye ka piny runo tep, to Adero osemondo e dho nam. Eh. Koro emomiyo iluonge ni Kanam. Eh, Kanam. Eh, to nyinge wuon wuon iluongo ni Adero. Iluonge ni Adero. Eh, Eh. nohero dho nam. Mm. Koro emomiyo noluonge ni Kanam. Mm. Kaeto koa kanyo, wuoyi machielo iluongo ni Nyikal. Eh, Nyikal. Eh, Nyikal. Mm. Nyikal e wuoyi mar ariyo. Mm. Kaeto wuoyi mar adek, Achieng' Nyajuok nochwanyore gi Rachuonyo modhi por Kamagambo. Oh, dhi Kamagambo. Eh, nodhi otedo Kamagambo. Eh. Koro kodhi kuno nodhi kod ich. Eh. Koro konyuol, Eh. to onyuolo wuoyi miluongo ni Nyajuok. Oh, wuoyi miluongo ni Nyajuok. Koro dhoot miluongo ni Kamagambo ka Nyajuok no Rabala. Eh. Mano remb Rachuonyo, mane Achieng' Nyajuok odhi godo por. Ma ok gikendre gi joka Rachuonyo. Ne ok gikendre ndalo cha, Eh. to nikech Karachuonyo tieng' mokwongo cha ne gisedhi ging'ado Ging'ado guok. Ging'ado guok. Eh. Koro gikendre sani. Sani gikendore. Eh, chon ne ok gikendre. Oh. Eh. Nikech ne ging'ado guok, koro Eh. Kamagambo koro tere atera Karachuonyo. Oh. Kamano. Yeah. Koro e ot mar ariyo ni, Mm. gin kuonde mage, gwenge mage ma gintie? Koro, koro gwenge ma gintie, Eh. o ng'ato ni Okal. Eh. Okal nonyuolo ng'ato ni Ojwang'. Eh. Koro Ojwang', Eh. Ojwang' okendo dhako miluongo ni Mwania. Eh. Koro mano ode, mano jo West Karachuonyo, koro awuoyo ode Achieng' Nyajuok. E ka Mwania. E ka Mwania. Eh. Kato dhako mar ariyo Mm. miluongo ni Njira. Mm. Kato nokendo Mane Kanjira. Mane Kanjira. Eh. Kato nokendo dhako mar adek miluongo ni Asewe. Koro dhako mar ang'wen ema iluongo ni Kakdhimu. Gweng'o Kikamayo. Mano Kakdhimu. Koro dhoudi ma e West Karachuonyo en Mwania, wan gi Kanjira, Kakdhimu, wan gi Kanam, wan gi Kokoth, kato wan gi dhoot miluongo ni Kayo, kato wan gi Kamoga, kato West Karachuonyo nitie dhoot miluongo ni Kawete, Kalwal, wan gi Kanyango, Okidi, wan gi Kochola, Kadek, eka nitie dhoot miluongo ni Jokogol, kato nitie Kakelo, kato dhoot machielo iluongo ni Kowuor, kato Kokoth Kate, kato wan gi Kokoth Kateng'. Mano ot mar ariyo. Mano ot mar ariyo. Mago dhoudi morito od Rachuonyo mar ariyo, West Karachuonyo. Koro kwabiro e ot mar adek. Mano od ng'a? Od miyo mane? Od Auma Nyagoro. Koro Auma Nyagoro nonyuolo yawuoyi mang'eny. To nonyuolo nyithindo ma yawuoyi to nyithinda gi ne tho. Ne tho. Koro gikone ni ka koro nogik ma koro koro kotho, kapok otho, to nonyuolo wuoyi manoweyo mar iluongo ni Okelo Docho. Koro Okelo Docho no, mano ema oloso dhoot mar Kauma, West Karachuonyo. Koro dhoudi ma e Kauma kono, moloso dhood Auma, wan gi dhoot miluongo ni Koyugi. Wan gi dhoot machielo, miluongo ni Katonde. Kato wan gi dhoot miluongo ni Kanyongo. Kato nitie Kamuga. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Ouko Ndeng'e. Kato nitie dhoot machielo miluongo ni Joma Mariwa. Kato nitie kamoro ni Kanyongo. Kato nitie Wang' Pap. Wang' Pap. Wang' Pap. Kato wan kod kamoro ni Kawadhgone. Kaeto nitie dhoot mogik kanyo iluongo ni Nyamwala. Koro mago dhout Kauma. Mano dhout Kauma. Mano madongo kwawe matindo mok wanyal wacho sani. Manyiso ni koro ot mar adek ni, Yes. gin ne gin jo Kauma. Mano od Auma. Od Auma. Od Auma Nyagoro. Koro od Auma Nyagoro ni, Yes. gin koro mane kuonde mane iyudogi? Mane kama ne iyudogi West Karachuonyo. West Karachuonyo. Gin West Karachuonyo. Gin West Karachuonyo. Yeah. Ot mar adek. Mano ot mar adek. Mano ot mar adek. Yeah. Koro adonjo e ot mar ang'wen. Ot mar ang'wen en od Adwet Nyamaragol. Bas kapok wadonjo kanyo endo. Yes. Bas nyakwara Mojang mana kaka iwinjo no endo. Wabro yudo thuolo mar yweyo kuom dakika achiel kata nyiri moko manok mok nyal chopo dakika achiel kato waduogo aduoga mondo wadhi nyime gi mbaka mwagoni. Gima nyaka ipar en ni wakelo ni sigand Rachuonyo kata piny Ochuonyo, mano ema wakelo ni mbaka ne kaendi. Piny Karachuonyo ema wakelo ni mbaka mare kawuono mondo ing'e dhoudi mopogore opogore mantie piny Karachuonyo kaendi. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kuom ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. E piny ma hera nyalo bedo gweth kata ting' mapek. Inya paro ng'ato dak maber pichni pichni to kare isonye isonye lakini mos. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Nawinjo marach. Niwinjo marach to kata konyo ok ikonya. Ng'at ma nigi ywaruok e kind joot ariyo. To nikech ang'o? Ma nindo oko. Kendo aduogo gokinyi sani ayudo ka jikon usechiemo utieko. Oyiego oyiego e un. Be hera nyalo tieko lit ma ng'ato bedo godo nikech ndhogo nyawadgi? Koso ywaruok manie kindgi biro miyo kik gilos winjruok e kindgi? Kedo mwakedoga ok en kedo mar ringruok, lakini wakedo gi kedo mag lang chunje. E wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, Kenya e ratil. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court. We awatieki. Oliet nyakwar Ramogi. Jumapil ka Jumapil, An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni ipenje Bahati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Jumapil ni e chenro mar Injili Kalo. Riwri kodwa e lamo makare ka watero chunywa ir Nyasaye e kanisa maler mar Full Gospel Churches of Kenya. Achiel kachiel kowuok Kisumu. Bed kodwa e achiel ka wapako, ka walamo, kendo ka wayudo wach makelo geno, kwe, chang kod ngima. Kitayowa gi jadolo Bishop Charles Kokomo. Kik iwe thuolo ni bayi, thuolo mar bedo machiegni gi Nyasachwa kod jowadwa, kendo ka waduoko ne Ruoth erokamano. Jumapil, chakre saa 3:30 okinyi e chenro mar Injili Kalo e Ramogi TV. Basi koro Mojong waduogo mana kaka ne waseng'isi ni wadhi duogo mondo mi wakelni sigana mar piny Karachuonyo. Gima nyaka to ipenjri kama ibede, ni in owuon ma inenowa TV gi e lak seche gendi. Be ing'e sigand Thuru? Be ing'e sigand Thuru? Gweng'u kanyo be ing'e sigande? Kata be ing'e kaka dhoudi mopogore opogore manie gweng'u kanyo endo nobiro? Be ing'e gima chalo kamano? Kok ing'eyo to inyalo kawo thuolo mari mar oro ote mari e chenro mar 111 e Ramogi TV kaendi, kendo wanyalo biro kawo thuolo marwa mar mondo mi wakelni sigana ma Thuru mondo mi ibi winj kaka dhoudi mopogore opogore nochopo e gweng'u kanyo. Magi te wakeloni mana e chenro mar 111 nyakwar Ramogi Ajwang', kendo koro wadwa ni wadhi nyime gi sigana. O jaduong' Elijah Nyang'war. Yes, Rabal. Wakoro wadonjo ot mar 4. Koro wadonjo ot mar 4 od Adwet Nyamaragol. Od Adwet Nyamaragol. Ema koro bende kata ka mineno Kindu Kanyasoro kanyo. Ma koro wan e chuny Adwet sie. Koro mane kama ae? An nyakwar Adwet Nyamaragol. Kamano. Ehe. Ero kamano. Koro mae Kadwet kama koro wantie ni. Mae koro Kadwet. Kama nogere Kindu Kanasurni. Mae koro e headquarter mar Adwet. Ero kamano. Koro Adwet Nyamaragol. Adwet nonyuolo wuoyi achiel kende mane iluongo ni Ogol Dhai. Ogol sama ne muoch kayo Adwet Nyamaragol. Mond Rachuonyo madongo nodagi ni nyar mwa ok nyuol e odgi. Ne ok gidwa nyako nikech nyako ni ne en nyar mwa, ne ok en nyar Luo. Koro sama ne muoch kayo Adwet, Adwet nodonjo e dero ema nonyuole Ogol. Emomiyo iluongo Ogol, Ogol wuod Rachuonyo Ogol Dhai. Emomiyo iluonge ni Ogol Dhai. Nonyuole e dero. Ka muoch okaso Adwet, kama Adwet nyuole onge. Koro nodonjo e dero kae kama nonyuole Adwet. Iwacho ni gima ne timore en nikech nyako ni nok en nyar Luo. Nok en nyar Luo. Ne en nyar Maragol. Yes. To joluo ne okwero kend madhi e dhoudi mamoko. E dhoudi mamoko. Kata madhi e oganda mamoko. Kamano. Koro idwaro ni kijaluo tikendo mana nyaluo. Tikend mana nyaluo. Koro Rachuonyo Rachuonyo wuon to ne orwako dhako gi chunye. Rachuonyo orwako dhako nikech ma chiege. Ma chiege. Mokawo. E to owetene gi jomamoko to ok ohero dhako. E ok ohero dhako ni. Nikech ma nyar Maragol. Nikech ma nyar Maragol. Koro ne miyo dhako ni koro chun nyaka onyuol mana e dero. Koro kane muoch okase, mon go dagi ni ok onyal nyuol e utegi. Koro nochune ka muoch okase to nodhi onyuol e dero. Odhi onyuol e dero. Koro ma emomiyo iluongo dhoot mar Adwet ni Jokogol Dhai. Jokogol Dhai. Kendo e piny Karachuonyo kani kaka idwa dhoot monyuol, to Adwet od Adwet wuoyi achiel ema onyuolo Karachuonyo, ema koro loso Karachuonyo. Ema koro loso Karachuonyo. Kendo en gi dhoudi mang'eny ahinya. Adwa nyisi dhoudi go te. Ok gitin. Ok gitin. Kamano. Miya dhoudi ma Kadwet ka. Koro Ogol Dhai. Ogol nokendo mon adek. Onyuolo go piny ngima. Dhako maduong' iluongo ni Adongo Nyagweno. Onyuolo Buya. Kato kendo dhako iluongo ni Milanya nyaka Nyipola. Onyuolo Nyango ma gin konyango ma jieri mwabede e Konyango ma jieri ma wantie e kindu kanyo. Mano wuoyi mar ariyo od Milanya. Kaeto nonyuolo wuoyi miluongo ni Obwanda. Obwanda ni be ema koro iwuok e in. An koro awuok e dhood Obwanda. Bas. Iwuok Obwanda kae ka Kamser. Kamser donjo Kobwanda. Koro kosenyuolo Obwanda to Ogolo kendo dhako machielo mar adek niluongo ni Akumu Nyamenya. Akumu Nyamenya. Akumu Nyamenya ni en e kama nyandiko wuon Ongali ae. Ma Jakamenya. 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 Koro konyuolo wuoyi to nyuolo wuoyi manochako wuon iluongo ni Menya. Kaeto kogolo tho to wuod Ogol miluongo ni Obwanda nokawo chi wuon. Iwinja? Obedo go. Koro en ema onyuolo ng'ato miluongo ni Kakwajuok. Onyuolo Yiende. Jokakwajuok. Joko Yiende. Koro Yiende no mano wuod Ogol. Koro ne gin yawuoyi abich. Koro yawuot anyuola mar od Adwet ka nonro gi chal margi ne chalo kama. Kogo Kadwet nitie dhoot miluongo ni Kobuya. Wan gi Konyango. Wan gi Kotieno. Wan gi Kakwajuok. Eka wan kod Kamser. Wan gi Jokogweno. Kaeto nitie Kogweno marakwaro. Kato wan gi Karabondi. Wan gi Kolonde Masimbi. Kato nitie Simbi Kosano. Wan gi Kajiei. Kato wan gi dhoot miluongo ni Kamuga. Wan gi Jokagaya wuon Ogembo. Kaeto Kobala Nyaguok. Mano wang' chieng'. Kaeto wan gi Kanyandiero. Wan gi Kanyarira Molo. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Kital Komolo. Jomiluongo ni Jokomolo, Kital Komolo. Kital, Kital, piny Onyango Ganyo. Kital ang'eyo. Kaeto wan gi Lwala Komolo. Kaeto wan gi dhoot Kanyadhiang' kama Mijumbe ma Karachuonyo wuoke. Adipo wuon Okuome. Bas, mano Kanyadhiang' kama owuoke. Wan gi dhoot machielo miluongo ni Jokadeya. Wan gi Jokambuya. Kaeto nitie dhoot miluongo ni Kabolo. Wan gi Konyango Rato. Wan gi Jokowino Londe. Kaeto wan gi Jokosano Ngang'o. Wan gi Nyaola kama ne iwinjo kilando e redio ni pi dar e ji mana e bathe kama ne wabede ni. Kigo wang'i koni tidhi neno kama iluongo ni Nyaola. Mana e tiende ka. Kaeto wan gi jok miluongo ni Jokamuom. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Jokomolo Ramo. Koro magi dhoudi moloso od Adwet. Manyiso ni koro Kadwet ni ema duong'ie moloyo. Kadwet ema duong' koro e Karachuonyo. E piny Karachuonyo dhoot maduong' en Adwet Nyamaragol. Mano onyuolo wuoyi achiel cha. Mano onyuolo wuoyi achiel cha. Mago dhoute. Onyuolo wuoyi achiel. Nikech ing'e ni kata ka koro wabiro e dhood Kadwet kanyo. Yes. Ing'e ni kata kikawo akawa mana dhoot achiel kende e Kadwet ka kaka Kamser. Kamser ni kende mang'eny mapok one nyaka nene. Kamano. Dong' Kamser ni moting'o Kamser Seka. Kamano. To ting'o Kamser Osika. Walerni. Miser nokendo mon ang'wen. Chi Miser maduong' iluongo ni Anyango Nyoluoch. Anyango Nyoluoch joge chon ni Rambira kocha. To gi moko ni Alego. Kaeto nitie dhako mar ariyo miluongo ni Adipo Nyolando. Kaeto wan gi Agwa Nyagongo. Kaeto mogik wan gi dhako mar ang'wen chi Miser miluongo ni Oseno Nyawendo. Miser onyuolo yawuoyi aboro. Mago be saa ng'eny dang' ok waler ka wabiro lere volume mabiro. Kamano. Miyo ni nonyuolo yawuoyi aboro. Ogweno ema koro onyuolo yawuoyi ang'wen. To nokendo mon ariyo. Gaya Gaya Nyawere to gi Nyarira Molo. Ema onyuolo ma yawuoyi ang'wen. Yawuoyi ang'wen. Yawuoyi ang'wen. En be kar opon. Iluongo ni Ogweno Tong' Ningu. Kamano. Kamano. Dhako mar abich. Dhako mar abich en iluongo ni Adero Nyadipir. Adero Nyadipir. Adero Nyadipir ni ma Nyalang'o. En Nyalang'o. Ma ne Nyalang'o. En bende ne Ka yawuot Rachuonyo madongo yawuodhi kwa odhi kwa dhok. Tineno nyako moro gi wuoyi moro mariwni e dhok. Kaeto yawuot Rachuonyo koni ah baba tinde duong' mine wakabe dongo. Wakaw dhako ni kata chalo kama watere odhi okudh ne jaduong' mach. Iwinja? To nokwany gi wuoyi moro. Nokwany gi wuoyi moro. No wuoyi manokwany gi no e dhoot mar Kanyadhiang' mineno ni. Wuoyi ni ne nyathine koso wuoyi nang'one? Nowadgi. Nowadgi? Ee, okwany gi Kanyadhiang' ei dhok. Koro nokwany gi dhok emomiyo ochak gweng' cha ni Kanyadhiang'. Emomiyo ochak ni Kanyadhiang'. E gweng' ma Kanyadhiang' ma Kindu. E Kanyadhiang' ma Kindu. Ee. Nyinge wuon wuon iluongo ni Odidi. Niluonge ni Odidi. Odidi. To nikech nokwany e dhok, koro emomiyo iluonge ni Nyadhiang'. Emomiyo jo Kanyadhiang' iluongo ni Jokodidi. Emomiyo iluongo ni Jokodidi. Koro en en or Rachuonyo. Nyime dhok mane onyuomgo dho Obuya, nyimin Obuya, ema ne Nyadhiang' onyombogo emomiyo koro en wuod Karachuonyo gie sani. To ok en ja Karachuonyo gi tiende. En or Rachuonyo mane Rachuonyo okawo. Nyamin gi mane Rachuonyo okawo mane iluongo ni Nyipir. Oh, koro en to en or. To Nyipirni bende Rabala gima notimore kuom Nyipir. Ka Nyipir yawuoyi kosekwanyo, ne gidagi gigeng'o ne nyako cha simba ok dwa dhako dhi nyako cha dhi mwalo. Koro Rachuonyo piro nyako ni to nyako ma nyo obiro mwalo kanyo nyithindo ma yawuoyi utimo nade? Dak ukow nyako no obi malo kaka ne an manukele ne mondo obi okudhna mach. Koro nikech Rachuonyo ne opiro nopire, koro emomiyo niluongo ni Nyipir. O ema koro okelo Kanyipir. Ema koro okelo nying begi Nyipir nikech nopire mondo oa kacha odhi malo. To osiko ma simba. To osiko ma simba. Koro mano historia mar odno. Koro koro jo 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 ot mar abich ni gin koro iyudo gi kanye gi kanye gi kanye. En e dhoot moloso Kanyipir. Koro Kanyipir ka, dhoot moloso Kanyipir achiel iluongo ni Jokowili. Kato nitie Kodero, nitie Kadede, nitie dhoot miluongo ni Kanyal. Eka nitie joma iluongo ni Jokochikla. Kato nitie Kanjiri. Kato nitie dhoot miluongo ni Jokanyango. Jokanyango. Ka Anyango Reta. Koka nitie dhoot miluongo ni Kagomba. Kato nitie Kambai. Kato nitie Kakijire. Kato nitie dhoot miluongo ni Kombok. Koro Kombok ka e kama Omolo wuoke. Mano e od Gomula Gar. Mano e od Gomula Gar. Ya. Oh, koro mano e dala gi Raymond Omolo. Mano e dala gi Raymond. Dr. Raymond Omolo. Kamano. E od Adero ni. E kama jatelo wuoke. Kama jatelo wuoke. E kama mijumbe mokwongo e piny Karachuonyo mangima nokwongo wuoke. Omolo Agar. Omolo Agar. Mano e ng'ama okwongo nyono lejo ko e piny Karachuonyo. Piny Karachuonyo. Koro kokiko fate. Koka Nyagoro fate. Koka Nyagoro fwate. Koka Lazaro odhi ochopo tich okika mayo. Kata Dhuwura Awete. Kato James Rege. Rege. Kaeto ema koro Adipo wuon okume. Adipo wuon okume donje. Koro omako e wi rwath sani riambo piny Karachuonyo. Erokamano ahinya. Koro mano dhoot ot mar abich. Mano ot mar abich. Nitiere ot mar auchiel mane igona mbaka ne en nobedo nang'o? Dhoot mar auchiel ni od Achieng' Nyakila. Achieng' Nyakila awacho ni wang'e ne tar, yawuot Rachuonyo go ne chalo gima ne sere. Koro Rachuonyo nodhi ofwenyo kata Rachuonyo nodhi oriembe. Rachuonyo nodhi oriembe. Koro koriembe to odhi otedo e Kasipul ne jodak moko iluongo ni jo Kachieng'. Gine ka. Koro mano e ot kama Odumo wuoke. Kamano. Mano e kama koro Odumo wuoke. Koro okelo dhoot iluongo ni Kachieng'. Nodhi otedo ne dhoot moro jodak moko ei Kachieng' ka. Koro kanyo e kama koro kanyo e kama bonyuole ng'ama koro be nyinge obedo malich mong'ere kanyo iluongo ni Jokodumo. E Jokodumo. Kamano. Koro dongruok mar Odumo ne gigo nitie kona moro manogore matin. Ma wabiro wacho bang'e. To ng'ane to koro biro kanye? Kabondo cha iwacho ni biro kanye? Bondo mano donjo mano mago joka Sepul. Oh, mano od Sepul. Mano od gi Sepul. Od gi Sepul. Koro Sepul ni to ne en chi Rachuonyo ma? Sepul wuod Rachuonyo. So Sepul ne wuod Rachuonyo. To nokendo dhako miluongo ni Adungo Nyatweng'a Nyauyoma. Sepul to Sepul to wuod Rachuonyo. Sepul to wuod Rachuonyo. En ema ne Rachuonyo nyuole. En Rachuonyo nyuole. Kato ka Rachuonyo osenyuole to nikech akweda mana nyisi momiyo ineno ka chien kendri ka Rachuonyo. Nitie akweda moko joka ne nene Rachuonyo jamwa. Koro Rachuonyo noneno ni joka ochaye nikech iluonge ni jamwa. Oh, iluonge ni Ang'o miluongo Rachuonyo Rachuonyo jamwa? Jamwa ne giluonge ni jamwa nikech kane oa kucho, Rachuonyo noa kucho kapok onage. Oduogo onage kosebiro koni. Kosebiro koni. Kamano. Iwinjo. Kamano. To ne gin kod owadgi miluongo ni Wanjari. Ma koro odonjo Kisii ni. Odonjo Kisii. Kucho kane oa kucho niluongo ni Janjore. Koro biro loke ni Wanjare. Wanjare. En ema nonego jok ma wuon gi tong' ka gidhi licho liech. e puodho mane wuon gi owacho to gidhi to gidhi odhi ochuo wuon gi tong' kata ma giringo to giyudo chien ka chien teng'o e dho wadh uma mwalo ka kata dho wadh pala ka kamano. Ei. Kamano Rabal. Bas Kora Mojong mana kaka iwinjo no endo o mano en tielo mokwongo mar sigand piny Karachuonyo. Mano mana tielo mokwongo mar sigand piny Karachuonyo. Wabiro biro nu e tielo mar ariyo chieng' machielo. Bas kaka pile mane kelonu chenro mar 111 en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Watudre juma manyien mabuchako bedo e chenro machal gi maendi.